Erokamano nyakwara mogi kuom kete Ramogi TV kendo tieno ne an kod geno ni odiochieng' mari odhi kodi makare machiegni ahinya mar yudo weche manyien mago imore Ramogi TV kama wasebedo ka waluwo ni mano chako timore okinyi ka gie thuolo ni nyakwara mogi kaka ing'eni kawuono en odiochieng' ma jokristo e dinde mopogore opogore oparo chier mar Yesu. Mago wan godo ka nyakwara mogi duond jatend piny William Ruto e okenge mag chwalo dongruok ne Kenya kinde mano yuore alam e gwenge mag Ntulele. Mago bende wantiere godo nyakwara mogi ka weche mabende donjonwa ni masira moro timore e gwenge makadho nam chumbi. Be wadhi kelo ni weche manyien gi nyakwara mogi wan gi mathoth koting'o koda ka sigana mar kaka itiyo kod gigo mowiti kata yugi kachiel kod buya mar anyuongi mong'ere kaka Ford e gwenge mag Nam Lolwe e loso muya makonyo ji e tedo to koda midhiero ma okwako jolupo e Nam Lolwe ka gikalo e sand kuwuok kuom apisa mag arita mawuok e piny Uganda. Wan kod weche mathoth nyakwara mogi mowinjo bed ni bedo piny ichiko iti kendo iketo wang'i e Ramogi TV. Mokwongo thuond weche. Kendo Kristo osechier, ote en wabed gi geno. Mathin mari miyudono poge gi nyawadu. Jokristo mag kanisti mapacho kamana kaka pinje mamoko bago lamo mag nyasi mar Pasaka ka ote mag kwe kod dwaro mar kedo gi mibadhi onyiedhore e otego. All the resources that are made available to us by the people of Kenya through their taxes must be spent in a transparent, accountable manner. Jatend piny William Ruto koro koni omenda ma ilaro e kind jood bura kod governors mar Kongo nderni ber ka odong' e lwet sirikal mamalo. Mendwa no kwasemogi gode en lweny, en mna gocho, waloso nigi kama gidakie, watimo giango gikwa gikao. Wanakunyang'anya samaki yote, kisha kunyang'anya samaki yote, wanaenda kuweka kwa sel. Hiyo sel hata chakula hakuna. E sigana makende warango luoro kod kihondko ma omako ngima jonam magin jolupo makalo e sand e lwet obila gi jolweny mag Uganda. Arwakni machiegni nyakwara mogi bet thuolo mar diko na namba en 336 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, ka X en @Ramogi TV KE. Mia pachi kutende gi weche manyien ma wakelo ni e otieno ni. Magi gin weche manyien mago imore nyakwara mogi. Jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni ka wachako to ng'iyo motende kod weche matucho gi sani nyakwara mogi kama luoro nitie ni ji ang'wen owito ngimagi Bamburi Mombasa bang' kibanda moro mane ginene opira osienyore kodgi. Kaluwore gi komanda mar obila kadho nam chumbi Maxwell Agoro, kibanda no ne ithoro neni opira kod sinema kata ma osebed ki inene opira kod sinema yando gere wi bugo mar minyaga mong'ere kaka septic tank magikone to osienyore kar sa 12 odhiambo makawuono e kinde ma jopiny neno opira. Agoro koni chenro mag temoreso oganda pod dhi nyime ka bende okoni midhiero manitiere en ni kibanda no nitie kama diny ma nyamburko makedo kod masiche ok nyal chope yo mayot. Kata kamano okoni poko yangore kwan dhano mane onyumore e iye kanyo ka nonro bende dhi nyime mar yangogi. Wadani mondo mwatudre kod jafombo marwa ma Mombasa George Aoko mondo mi ondieknwa ne kata mi waler ni nyaka gie sani gin mage ma oseyangi ni otimore hie e masirano mar sienyruok ma otimore e kama ni nene opira odhiambo makawuono e gwenge mag Mombasa. George Aoko ka iwinja nyiswa ni nyaka gie sani diponi nitiere ler moro mosewuok mopogore kod mano oseyud motelo kako gol kod jatend obila gwenge ma Mombasa Maxwell Agoro nyakwara mogi. Inyalo nyiswa ni gin ang'o gini ma osefwambo gie kinde ni kaluwore kod masirano George Aoko? Erokamano ahinya George Bati, yawinji maber kuwuok e kaunti ma Mombasa. Mana kaka idimbe no en ni masirani notimore kar sa 12 modhiambo e kibanda ma ithor nenega opira, kuma wachore ni kibanda ni chalni ne ogere wi bugo mar septic tank ma chalni nosehokni. Koro kane jopiny ochopo ye kanyo endo mar neno opira
temano odhi osienyore muling'ore gi dhano manyaka gie sani pok oyang kwan gi e wang'e. To kata kamano luoro nitiere ni ji 4 ema nyalo bedo ni nonyumore iye kanyo. To kata kamano ma duto biro ng'ere mana kapo ni chenro duto mag temo reso kata fwenyo jogo mane onyumore iye kanyo oserumo. Gie sani komanda mar obila wacho ni pek mantiere en ni mondo mi geche kata jogo makedo gi masiche ma apoya chopie kanyo tek, ni mar odno nitiere kama diny entiere kind udi. Omiyo koro gima timore sani gin mana apisas mag kaunti makedo gi masiche ma apoya ema koro obede alworano mar temo ng'ane ni to ere kaka ginyalo temo chopo mar reso kata golo jogo monyumore iye kanyo. Pok oyangore nitiere jok mangima kata giduto gisewito ngimagi. Koro en chenro masani dhi mos, ni mar gikoni ka nitiere geche mag fire machopo kanyo bedo mayot mondo mi gidonje iye kanyo endo. To koro sani ni mar gechego nyaka sani pod ok nyal chopo. Koro en anane gima pod itimo manually kata gin jopiny jogo apisas go koro temo mana gi lwetgi mar ng'ane ni to ere kaka ginyalo timo ka chenro ing'ane ni to geche ere kaka nyalo chopo kanyo endo. Gino mikoni samoro nyalo yware kata mana nyaka kiny, ni mar thoth ma ginyalo timo gie sani onge. Koro nyaka gie sani pok oyangore ni to gin ji adi mantiere iye kanyo, pok oyangore ni to inyal golgi gie sa adi. To ler mantiere en ni midhiero en mana kaka geche ginyalo chopo kanyo mapiyo mondo mi giyud kaka ginyalo temo reso kata yango jogo mantiere e bugono. Koro komanda mar obila koni wachni kochopo kiny gokinyi eka koro ginyalo manyane, kata ka nitiere extra route ma gari nyalo luwo, kata nitiere jolony manyalo sieko manyalo biro mar temo konyo kaka inyalo res wachni mondo ne kaka timore. To gie sani en kanyo ma koro osegare dhano gi chien, ji duto mantiere alworano oseket kando, ka koro apisas makedo gi masiche mapoya kende ema sani nitiere kae mar neno ni masira machielo ok nyal chako timore kendo. Kama duong' koro en temo golo kata reso jogo mantiere ei bugo kanyo. Bati. Erokamano Nyajo Jaoko kuom ler makamano. Ageno ni pod iketo wang'i kendo kaka jafwambo ing'e ni jomoko paro ni kowacho ni wanindo to wanindo. Samoro ok wanindi nikech wamedo fwambo mago matimore kata e otieno mondo oganda obed gi ng'eyo sama piny oru. Erokamano Jaoko kuom keto wang'i kanyo. Pod ibiro miyo walere kinde mabiro kotendre kod duoko mabiro wuok e wach mar menyo makamano kaachiel kod okenge mamoko ma ibiro yangi kod apisa matayo menyo kata reso oganda ma diponi olwar e bugono e kinde mane gineno opira midhiambo ma kawuono. Erokamano Jaoko. Erokamano. Nyakora mogik kowuok Mombasa ka bende wakwayo ne Nyasaye mondo konya matimo menyo makamano kaber to resi e jogo kapod ni ngima poni inyalo tim mano e kinde ma reso ganda ma ikono lwar e bugono e kinde mane gineno mpira dhi nyime. Owere kod mago wadonje weche motende kod nyasi mar Pasaka kama ote mopogore opogore owuok kuom jodolo e pacho kama ngima e kinde ma idhialo e nyasi mar Pasaka. Moko kuom ote ma ochiwo riwo hera dongruok kaachiel kod kedo kod timbe mag mibadhi. Judith Omondi miyowa ripot maler ahinya. To ka odiechieng' ma kawuono jonendo mag Ramogi Radio kaachiel kod TV ne oriwore kod jolemo e kanisa mar Holy Cross Ramba e kaunti ma Siaya e dhialo nyasi mar Pasaka. En mor, wer, pako kod juso e kar lamo ma Holy Cross Ramba Parish e kaunti ma Siaya. Jokristos madhialo nyasi mar Pasaka mar chier mar Yesu oting'o kapu mag duoko erokamano ne Nyasaye. Jakristo ka jakristo gi atonga malore gi ng'uono mar Nyasaye ma osemenyore e ngimane. En lamo ma oyuorie kod jolendo mag Radio Ramogi kod Ramogi TV, kendo ka jadolo ogolie ote mar hera kod kwe kind jopiny. Kawuono ni en Pasaka kendo Kristo osechier, ote en wabed gi geno. Ket Nyasaye obed geno ni, ket Kristo obed geno ni, kiket geno kuom dhano wadu. Kristo osechiero ngima, en kodwa seche duto. Erokamano, ubed gi Pasaka maber. Yesu ne wuoyo kuom hero wadu kaka iherori iwuon. Koro hero wadu en niya, mathin mari miyudono poge gi nyawadu, miye nyawadu bendo bilie. In gi makati achiel, pogne nus. In gariyo miye achiel, embo cham achiel. E kaunti ma Nairobi, kanisa mar All Saints Cathedral bende jolemo ochopo mar yudo gweth e chier mar Yesu. Kopogore kod ote mar geno, jadolo Evans Omolo otiyo kod kindeni e lombo jotelo ma kaluo mondo mi oti kod thuolo ma gin go e sirkand Ruto e kelo dongruok kaluo. Jotendwa one
ni broad-based okelonwa dongruok counties wa makaluo mondo waneni dhi nyime betie. Kik wabed abeda broad-based mar go mbaka mar wacho ni wanie sirikal, wadwa ni mondo governors mawa, wadwa ni mondo jotendwa mondo oti kod mwandu mawuok e sirikal gi mawuok e counties maber mondo goodwill manitiere kinde makamagi okel dongruok e pinjewa magonagi. Waneka nderni loso, waneka nyithindo ichulo negi fees ma ok nyal dhi e sikunde, mondo waneka industries ichako mondo dongruok obedie e pinywa maronagi. Ka Mombasa, kanisa mar New Life Mwar Church of God oywak ni solro mar piny owacho e ute lamo osebedo ka yiengore konchiel ka koro gikwayo mondo mi sirkal oyar bade nyaka e ute lamo mapok odongore. Rambe ok rach, ji oga rambe to gergo mana kanisni. Mak mana ni ka pesa donjo mar kanisa to chomo mana tich mar kanisa na mondo ger mondo jo Kristo yud thuolo kuonde ma ginyalo leme. To awakwa doher ni jotendwa owe hero mana bedo nego arambe ne jo kanisa mosedongore, to giduog bende nyaka piny bende gikonywa go arambe mondo gichiernwa kanisni mapod ni piny mondo tingre malo. Wabunge wa mag piny Kenya oyie okali e gimoro manyalo miyo raia mag piny Kenya bede kod tugruok mar ngima mar dhano. Jodolo mag kanisa kopere counties ma opogore kama oriwo Nairobi, Nyeri kod Mombasa bende oywak ewi mibadhi magikoni opong'o pacho ka koro gikwayo mondo mi ti kod osuru mag jo Kenya e yo makare. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto gikone to golo chung' mare ewi ywaruok e kind jood bura gi governors malaro tayo omenda mar kongo nderni kod apeyni mapacho ka omenda montisi ni Road Maintenance Levy Fund. Kaka jafombo marwa Walter Nyambagalero, Ruto wacho ni kaber to omenda no odonje e aguch piny owacho mamalo mondo ota kode chenro mag dongruok. E kinde nyasi mar alam mar Pasaka mane obagi e kaunti ma Narok e gwenge mag Ntulele. Kendo ka ema Ruto oko ne jotelo mondo yowene omenda mar kongo nderni e kod apeyni midendo ni Road Maintenance Levy Fund mondo sirikal mamalo e mota pesano e gedo mag apaya. Rasilimali tuliopatiwa ya wananchi wa Kenya lazima itumike kwa njia ya sawasawa, kwa njia ambayo kuna uwajibikaji. All the resources that are made available to us by the people of Kenya through their taxes must be spent in a transparent, accountable manner. Magi timore ka ywaruok e kind governors to kod jo od bura chuo thure doho katend counties dwaro teko tayo omenda no. To od bura bende okoni kata nade to ok nyalre kendo od bura abwogore mpodho budget mag sirikal koponi orokgi nyaka mede. For the first time in history, 15 roads ya Narok East ilifanyiwa class C kwa sababu yako. 15 roads class C, hatujaiona class C. Sisi tunakuanga tu tunatembesha ng'ombe kwa barabara ambayo si class C. So mabarabara zimepanda iwe ya class C kwa sababu yako. Ruto bende okoni mondo tiek mibadhi mokwako chenro mag dongruok pacho ka. Ochiko jo od bura mondo kadhi bang' menyo matut paro mar chik matamo ng'ama nie sirikal, familia mage timo ohala kod piny owacho. I want to ask Parliament, both the National Assembly and the Senate, to carefully consider the memorandum I have sent to them on making sure that we stop conflict of interest. Jatend piny bende okoni chudo duto madhine sirikal nyaka koro time yo manyasani kokale mbui mopwodhi mag e-citizen. Ruto okoni mabiro tieko mibadhi pip. I made two commitments. I said, number one, all procurement beginning April this year are going to be undertaken on an e-platform. We are going to have e-procurement so that there is transparency in the procurement of public services and public programs so that we know
that we have gotten the best price, the most competitive price, to the best person, and we know who it is. I'm happy to say that e-procurement that we have been waiting for years has started this April. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Senator mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' wacho ni bedo ni duond bura mar ODM nitie e sirikal ok onyiso ni UDA osemwonye kao koni ODM biro chungo jalar kometen piny Kenya jalar kometen piny Kenya yiero mag 2027. Koni dwaro margi sani en medo tego duond bura mar ODM e tong' Kenya mangima ka giikore mar golo jachung' margi e yiero mag 2027. Bende olero ni nitie weche ma ok ni kare e sirikal ma pod gibiro kwero. Nyaka waket ler ni chama mar ODM en chama ma distinct kendo ok osemwonye gi chama machielo mar UDA. Nyaka waket ler ni ODM biro bedo gi candidate e yiero mabiro 2027. Tich ma wariwo lwedo gi William Ruto gini ne watimo kan waneno ni piny Kenya ne dhi marach. Ne waneno ka joma tindo nowuok oko, ne waneno kaka noneggi, ne waneno kaka gik moko notimore. Raila Odinga nowacho ni koro nyaka oket personal interest bathe mondo ng'i interest mar Kenya. Kowere gimano yudo ni MCS ma Migori upoyo tend siasa ma Migori kamotingo governor, senator, women rep kaachiel kod jood bura kuom keto tenge pogruok magi kendo riwore kanyakla mar manyo dongruok kuom piny owacho mamalo. MCS go koktelnegi kod jakom mar komiti mar budget e kaunti ma Migori Graham Kangali wacho ni limbe mane jotelo go timo ne jatend piny William Ruto tarik 10 mar dweni osechako nyago lemo. MCS go wacho ni gisiro governor ma Migori kod jotelo mamoko ka giwacho ni riwruok ema dhi medo kelo dongruok e kaunti ma Migori. Sirikal kaka gimoro achiel biro medo mwandu kendo biro miyo wan bende wawinjore kaka jogo manie e sirikal kendo mwandu mipogo biro bedo maber. Ka wan achiel kuom jogo bende manie jikon kama itede chiemo, wabiro winjo mit chiemo kendo wabiro ng'eyo bila chiemo migolo kitero ne welo oko. Koro nyaka wabed jogo bende ma nyaka bide jikon kama itoke chiemo. Raila otimo ma nikech en a Democrat, en a patriot, to mondo mi development be mondo bi. Omiyo sirikal mar Ochilo Migori nikech en government mar ODM wantie toke kaka jo county assembly mar Migori to gi government mare. We've had appointments all the way from coast, western and every other place that is inclusive. So I want to tell Kenyans that coalitions and working together has been the best. We remember Moi's time where it was only KANU and KANU could dominate and frustrate the nation properly. Look at even the coalition time. Kenyans have benefited more. The constitution has actually improved. Sani nyaka nyo Raila donje broad based. Nyo pogore kata go Uhuru Kenyatta. Kecho Uhuru Kenyatta kanyo mi chances nyineno kokao gigotero mane pinyu kuche lelo. Ogai madun bura mar ODM Raila Odinga sayo chenro ma owacho ni nitie mar temo yakolo mar gero muskiti ma yudore Kongo e kaunti ma Kwale. Raila wacho ni obiro chwalo ng'ure do mar kwedo timno mar achudhe moko ma sani koro geto la yako lobno maromo eka 16. Owacho ni ne oketo tenge lobno ne gero musikiti no e kinde mane en Prime Minister ma pachoka. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na serikali yake akashuka kwenye msikiti huu mwendo wa saa 5 mchana, akaja akatupatia cheti cha uwanja wa msikiti cha ekari 16 kilichoandikwa Kwale Islamic Center. Sasa mimi nimeongea na watu yangu na tunapendekeza tuwe na wakfu 2. Moja itakuwa ni Congo Mosque wakfu, yani trust kwa kimombo. Kwanza Congo Mosque wakfu. Pili iwe Kwale Islamic Center wakfu. Unaona vizuri? Ya hiyo ardhi yote ambayo inazingira hapo hiyo. Manake hii wameenda tu kule kotini Mombasa na wakapeana judge
kitu kidogo. Hii sasa akatoa uamuzi ambao ni bandia. Hata huyo jaji vile vile, ndio sababu tumeleta kwa hii kesi, tumeleta wale ambayo wanyanyakuzi, vile vile tumeleta hata EACC. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo oromo gi rowere kaunti ma Kisumu e chenro mar lalruok kodgi kod choko pach oganda ewi midhiero magikale kod yore makare mag chwalo chenro mopogore opogore mag dongruok ne jopiny kowuok kuom piny owacho. Otino Daniel nigi ler mathoth. Koloso e kinde mane oromo gi rowere e kaunti ma Kisumu e chenro mar lalruok gi jopiny ewi chenro mag dongruok mag piny owacho, jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omolo koni piny owacho geto madhi nyime gi chenro mar winjo ywak jopiny kendo lero ne gi okenge ma piny owacho segoyo. We are meeting Kenyans across the country. First is basically just to listen to them. What are some of the issues that are of concern? But also we are using this opportunity to also just demonstrate what we are doing as a government. Kabende, onyiso rowere mondo mi othegre gi josiasa madwaro mana tiyo kodgi e yo mar nyayo lweny kolore ni dwarore ni e kinde ma pogruok obetie olu chik. We have had conversations around universal healthcare, the need for us to increase the numbers in terms of registration. Kisumu County and generally this region is not doing as well as, let's take a case of Mombasa, which is more than 50% of the target. So we are trying to implore upon them that we need to increase the numbers so that then whenever people fall ill, then they can be able to benefit from this important program. Omolo ontiyo gi thuolono mar jiwo jodak e kaunti ma Kisumu mondo mi odhi nyime gi ndikruok e okumba mar thieth mar SHA mowacho ni konyo jotuo ahinya. And we are encouraging the youths not to allow any politician or any leader to take advantage of the fact that they don't have something to do to enlist them to get into criminal activities, because violence, in whichever way you want to look at it, it's a criminal enterprise and we cannot entertain it. Otino Daniel Uma, Ramogi TV. Chal marach mag moko kuom apeyni e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Nairobi miyo jodak e alworago bedo kod pek mar tayo chenro mag wuoth kod ohala e kind midhiero mamoko. Kaka jafwambo marwa Otieno Daniel lero, jodak ma Mihango kod Dandora ywak e wi rach mag apeyni manitiere alworago ma giwacho ni dwarore mondo okaw okang' ma piyo mar losogi. Ma en apaya ma ok Shooters kochimo Mihango e kar chung' od bura ma Embakasi East mayudore e kaunti ma Nairobi makoro chalo mana puodho. En achiel kuom apeyni machal mare jabedo marach ahinya e kinde ma koth ochwe. Jodak maka ywak ni rach mar apayani osebedo ka kelo negi midhiero kuom thuolo malach. Barabara ni osechandowa sana. Kaka nokethre en gi 1 year, lakini 3 months mosekalo obedo marach ma kata biashara ok nyadhi mbele ka. Sana sana an gi kibanda mar alot ka, kata kaka wateja na nyalo kalo kabiro ng'iewo alot onge, sani tich odok piny. Wasebedo gi shida maduong' sana e wach barabara. Wasetemo dhi kuonde manyalo riri jotelo manwa yiero, to kuonde go temo wadhiye onge duoko mwayudo. Kukinyesha barabara sipitiki. Ukiita mtu wa pikipiki akuletee mboga anakuambia 100 yako haiwezi nunulia chuma. Sasa tutakula shida mpaka lini? Mko wapi? Mko wapi tuwaone? Njitokezeni, kazi iendelee. Derepe nyamburko to kod jo apiko ka koni ginyo kwa mechuodho e apayani e kinde ma koth ochwe, kendo nyamburko magi kethore mapiyo, gino mamiyo gilal makinde ka kinde. Kama sisi madereva, hii barabara imefunja maspring, yani hakuna ile faida mtu anapata kwa gari. Unapata gari umetengeneza pesa lakini unaenda garage unatumia pesa mingi. Inatoka hapa inaenda mpaka Dandora na shida inakuaga kutoka hapo hadi hapo katikati. Huko mbele unapata iko sawa, lakini pia kuna drainage imetoboka pale mbele. Wajaribu angalie. Barabara inaleta hatari sana kwa upande wa biashara. Biashara ziko chini. Unapata mtu kama mimi, mtu wa bodaboda, hakuna mtu atakubali umbebe kwa matope, anahofia kuangushwa. Ukinyesha barabara ni mbaya sana. Hata ujui utatumbukia kwa shimo gani. Tunasumbuka sana. Gari zinaharibika, tunapeleka garage kila siku. E kar dak ma Dandora, e kar chung' od bura ma Embakasi North,
moloyo apaya ma Umoja 3. Jodak e alworani bende ywak e wi rach mar apaya ni, ka giwacho ni jopuonjre ma ka yudo pek mar chopo e sikul e sama owinjore. Wirani apaya ni thoro pong'o pi gi chuodho e kinde ma koth ochwe. Giluwa ni pi mochido machung' ka keto ngima jodak maka e andaki mar yudo tuo mar nyaldiema. Hata mkiangalia, kusema ukweli, muangalia hata drainage huku, na ni watoto wanacheza huku, hata magonjwa wanapata magonjwa huku kama kolera. Unaangalia takataka zimejaa barabara, kukinyesha hakupitiki, barabara imekuwa mbaya, na hata mkijaribu kusema haoni kama ni kitu. Naomba tu sana sana hapa kwa maji, sisi ni wakaaji miaka mingi hapa. Barabara shida yake sana ni drainage peke yake. Ukishatengeneza drainage, barabara maji haitaingia kwenye barabara. Jodak e alworago koro kwayo piny owacho mamalo gi mano mar kaunti mondo mi okaw ndamo mar beyo apenigo. Kwayo serikal marwa, government gi county government mondo otim mapiyo mondo barabara ni olosi. Wakwayo gi yo mamuol, kik girit ni wawuog oko mondo ka giloso ma barabara, nikech usuru waloso wachulo. Mko wapi waheshimiwa wetu? Tunataka tuwaone na tuone vitendo. Si tuwaone mkoa kwa magari. Magari pia si tunaweza enda na magari, lakini tokeni mkuje mjue shida ya watu wenu. Tunaomba serikali kama inawezekana, at least tutengenezewe hii barabara na sisi tuone kama tutapata kitu kidogo. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi, udani wakaw yweyo dakika 24 bang' saa 3 mar otieno. Walidhe moko kuom ote ma useoro ka. Aneno ka Stevie Kokochia wacho ni nena malera ahinya, omoso osiepne Lucy kod Induli ka gintiere Kanam. Erokamano. Amor gi wach Raila ahinya. Nyinga en Cheryl Maya Osingo. Erokamano Cheryl. Luoch Jaoko from Katito wacho ni intiere kodwa. Erokamano ahinya. Aneno ka Ramogi TV winjore maler Siaya County Bodo Sub County Kodumo Village news ema koro wayudo mos. Erokamano nyakum kete. George Batie winje yo makare. Nyinga Enato Wuoda Kodumba Kanyamwa. Erokamano. Levindan Ruki wacho ne uwok Migori. Amor gi kaka wakelo ne giweche manyien to timo mos ne joma oyudo masira Mombasa. Wacho ni Nyasaye ni kodgi. Erokamano Makamu wacho ni en director mar broad based government Kenya kaachiel kod worldwide. Wacho ni amor ahinya kaka kawuono PS Raymond Omolo romo kod yudhe kata rawere ma Kisumo jende makono, kendo wacho ni ng'ado rieko gi poro wach en gima kare kendo gima chik dwaro, to nikech wacho ni Ray en we ma wiye liw kendo mong'eyo gima timore kaka winjo bende jopiny keto e tayo sirikal. Mane momiyo kaw thuolo mar loso kod joma tindo ko winjo pachgi kendo gisumore rieko gi ng'ado rieko kaka winjo bed ni tayo piny. Wacho ni Ray is a man to watch. Mano kaluwore kod Makamu ma wacho kamano. Wacho ni alamo ne Pasaka mamuol kendo maber, Nyasaye med chung kode. Okero kamana Nyakasto no kabati Ray PS matiyo maber zaidi kendo telo maduong' ochome mbele kan. Mano Harrison Woodrangi bedo tielo wach mowach kod Makamu no nyakwara Mogi. Weche ntiere kama thano ka Pastor George wacho ni gin gi Pastor Elizabeth Omosa ahinya. Erokamano. Amor ahinya ka un gi Pastor Elizabeth. Wacho ni mos mag Pasaka kaachiel kod chier mar Yesu Kristo mondo kel chier mar gigo duto motho e ngima jo Kenya. Kwe mondo bedie chuny johera mag Ramogi TV. Pastor George mar Homa Bay Full Gospel Glow Church moro ote. Erokamano jatich ruoth kuom oro ote mari mosna Pastor Elizabeth. Karo Serena Nyaboro wacho ni awuoro ot ma igero ewi septic tank. Yawa sama igero udigi joma ng'iyo chenro ni kanye. Mano penjo mar Karo Serena Nyaboro entiere gwenge mag Sega kocha. Erokamano ahinya. Jakosege wacho ni kare jotendwa gi odich gi jopiny sa siasa. Ndara mawuok Masara kadhi god Kwero kethore. Kasto wacho ni koso wapidhe rabolo mondo ekor ka ging'e ni ndara okethore. Mano Ochieng Jakosege mowacho kamano. Wood Tsunami, congratulations our governor Pindra. Kora noka gi chak loso gi rais anoka koro tich tiyore maber kendo gik moko dhi kare. Maurice Dianga Wood Kamugundo wacho ni George Bati yani ni malera ahinya kendo kawe mos mara mar Pasaka ka antiere ka timo mos na nyola bajoka Kisiagro kuom tho mar Okewa James Ochieng. Pole sana. Erokamano Kela Loch Maja Kiranda koni
onena yo makare kendo wachoneo pasako timore maber kanisa mara ma Kiranda Parish Church ka kendo atimo mos ne ma oinyore kata oyudo masira e gwenge mag Mombasa. Kaso neno ka jal mandiko na ka ilongo ni Wilberforce Otieno koni apeni mamihango chal mana gi North Kenya mkago mwacho ni bende ok ber ahinya gi sani kinde gi makoth chwe mad ne tim gik moko manyalo kelo dongruok kendo reso oganda kik gibed kod hinyruok e kinde ma apeni kethore ka chenro magi bende thirno. Erokamano in bende Wilberforce Otieno wuod North Kenya mkago e county ma Migori. Wakao yweyo gi kanyo nyaka Ramogi kaduogo an gi weche mamoko. Weche manyien mago imore e Ramogi TV. I failed more times than I can count, but he still chose the cross for me. I've doubted, I've run. But he never stopped coming for me. I thought I had to earn it, but he gave it freely. He rose not just to show power, but to prove love. This Easter, remember, he saw you and went all the way. And because he walked out, we now walk in peace, in power, and in purpose. He did it for me, for us, and for you. Happy Easter, everyone. Royal Media Services wishes you a joyful and blessed Easter. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Eli! Eli! Lama sabachthani! My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Waduo kendo wadhi nyime gi weche mamoko e weche manyien mago imore. Jolendo mag kambi Royal Media Services kokalo e nyakalondo mar Citizen nyobago nyasi mar Pasaka mar miyo jopiny mor e kaunti ma Siaya. Nyasi no mar budho manyobagi e kar magawa ma VIP Madea kama ne otugie thumbe mag rumba e Utino Tulu. Ka oteli gi Tina Ogal, Fredo Bachi machoka kachiel kod Vincent Atea ne gibedo gi thuolo mar kikore ka gikomo tielo goganda. I'm a fan of Rumba because when I was young I loved to dance Rumba and I still love Rumba. Rumba is great and we would wish that after 3 months we should have Rumba in this place. Jitokeze, this is a good experience kupatana na watu. This is a good experience kupatana na kina these legends wenye mwasikia mtaani na pia I've seen Machoka live. I've never seen him. Through Citizen TV has made me see him. I really enjoy today. Mimi niko katika Good Evening Kenya Radio Citizen usiku kuanzia saa 2. Mmekuja Rumba tunatembea nini hatupo sisi. Tutarudi tena tuwashe kiberiti. Salamu kutoka kwa Dr. SK Macharia and Mrs. Macharia. The best way was to actually bring Uncle Fred and team and Citizen team to celebrate. You know, Rumba is something really that has a lot of tradition. It goes a long way. Ni mwanzo tu, manake hii ni Rumba ya pili mwaka wa 2025. So nitasema kwamba ni mapema. Japo hadi ni kuwa popote pale tunajua kwa tutakuwa tunapata nafasi ya kusambaza upendo na kuungana na wasikilizaji wetu kwamba tutazidi na tunakuja.
Kosudore ne johala e chiro maduong' ma Homa Bay kaachiel kod Mbita ma uso alode, olembe kaachiel kod mwandu mamoko makethore piyo. Koro yudo fung'ruok bang' piny Jerman komakore gi sirikand kaunti ma Homa Bay loso negi kuonde ma ginyalo kane mwandugi mondo kik kethre mapiyo. Kuonde kano mwandugo ma bende tiyo kod teko mar chieng' kata solar cooling system olosi gi kambi mar solar mawuok e piny mar Jerman mong'ere kaka Solar Solutions Manufacturer mar reso johala ma osebedo ka yudo lal. Jalup jambetre mar piny Jerman e pacho ka Alexander Philly gi jatend migawo ma ochung' ne weche mag ohala e sirikand kaunti ma Homa Bay Joash Allo mane otelo ne chenro mar yawo kuonde kano mwandugo okone gidhi reso johala ma uso mwandu ma kethruok gi yot. We have just inaugurated a cooling room that has been installed with German technology that is connected to a solar panel system that allows to run self-sufficient, so it doesn't need any electricity from the grid. The good thing is that is good for the climate, that is good for the environment, and it makes the whole thing also economically more viable. Sirikal mar County ma Homa Bay oyudo thuolo mondo wabed gi kanyo minyalo kanie chiemo mondo kik otow. En kanyo ma oger makoro gima keto bedo mang'ich tiyo mana kod liet mar chieng'. Mine wanyalo kano alot, nyalo kano nyanya, nyalo kano gik mopogore opogore manyiso ni gige gi sani koro ok nyal kethore. Omiyo wakwayo kendo wagombo ni sama koro ibikete gimiluongo ni chudo makare man storage to ung'e yo munyalo konyogo mine gi kendo kete e moderate limo maber kabisa manyalo konyo mine gi ma ok gikete mala ahinya. Buya mar Anyuongi kata Ford e nam Lolwe osebedo ohinga maduong' kuom kinde malach ni jolupo kaachiel kod joma tiyo gi nam Lolwe e yore mopogore opogore. Kata kamano, koro lony gi riekni medo loko sigana ka sani rowere moko fwenyo yo ma ginyalo loso godo teko mar muya mitiyo godo e tedo miluongo ni biogas. E kido motisi ni biogas nyaka ramogi kokalo e Anyuongi go. Jafumbo marwa Esther Ojwang ne olimo chenrono kendo omiyo sigana ni. E dho wath Madunga mayudore e kaunti ma Kisumu, warado kod Geoffrey Omondi matiyo kod migawo mar Flexis Biogas International. Geoffrey timo tije mapile mar loso teko sitima kido ma otis ni biogas ka olose ka okalo e kuogo buya mar Anyuongi ma bende ong'ere kod nying mar Ford. Buyano mar Anyuongi irego kod masindni kendo inywando kod pi mar loso teko sitima maler mar biogas. Biogas is one of those type of areas that water hyacinth can be used. It's very easy to harvest. You just pull it out of the water. You don't need to select a particular part of it. You just grind up the entire plant and feed it to the digester. Biogas ber nekecha onge garama mang'eny. Once ni inyalo bedo gi dhiang' kata chiel ka inyalo yudo wuoyo is enough. To bende kok inyalo yudo wuoyo keni machiegni gi chiro bende inyalo choko gi alot kata gige nyanya modong' kochacha ka inyalo afford ng'iewo machine kaka ma wan go shredding machine ka. Mopogore gi Ford, chiemo ma odong' e otende kaachiel kod taka e alwora Madunga bende itiyo godo e loso biogas. Kitchen waste, market waste, all of these which we consider waste are very, very high potential for biogas, which means that you need very, very little quantities of them to give you the equivalent volumes of gas as with a conventional technology. But it goes further because it means that also invasive species, water hyacinth being one of them, Cactus opuntia another one, organic waste from food and garden weeds and all of these can produce biogas. Why can't these other plants? So they stopped being waste and they stopped being pests. They now became incredible resources. Alwora mar Dunga kaendi wachoko waste mayudore kuwuok e otende to gik ma ji kwano ni gin waste go mage gik ma wan kwano ni gin gik ma useful ma konyowa mondo mi walos gas moloyo kaka oyudo chiemo mowuok e otende nikech Dunga ka welo lemo kinde ka kinde
kendo ka gibiro ka gichiemo to thoth chiemo donge e hotel. Byron Otieno kaachiel kod rawere wetene pogo taka ma owit kod jo ohala kod jodak madunga motelo ne tiyo gi takago e loso biogas kaachiel kod mwandu mamoko gino ma ochuogo tije ne rawere mamoko. Tie waste motamruok no kel kacha maber kitere site kaka matumb rech scales mago ber kipuko kacha cha afu jomoket negi basket e otendegi gino ber ka giginene ok ber giketo jwala mora mora. Jolony mag thieth osebedo ka chiwo milome ni tedo kod yien kelo tuoche kokalo e iro. Ma en wach majiwogi mar dwaro ni oganda oti kod teko maler. Biogas onge iro, yien nigi iro. Anyalo bet e kom tatedo. To yien ting'e ni dhi kacha tichoro tikudho mach. To biogas tibet titedo kaka i kontrole gi lweti e kakodhi. To kinde ka kinde yudo water hyacinth ok tek nekech en gima thothne pi biro ga kode ka uka yamo ng'eny nam to gibiro mang'eny kendo seche moko ginyalo tamo kata mana yiedhi donjo e nam. Teko mar biogas ma iloso kowuok kuom anyuongi kod taka konyo e yore mopogore kaka pith gwen e yor lony manyasani, tedo, tuoyo rech e kind tije mamoko. Atiyo kode through tedo. Anyalo bedo gi gweno ama ringa moro adana tedi, adhi got kasetedo nikech samoro adonjo sa 3 takelo kae to gitedo na tadhi godo. Pi bende giywayo nwa waluoko godo rech. To biogas bende konyowa e yore mang'eny mag tedo, tuocho kaachiel gi yo mar pidho gwen. Kiwe mano bende water hyacinth watiyo go kuom loso manyiwa e puodho kacha manyalo konyowa bende e timo pitho mag cham. Maino margi maduong' en neno ni giduoko chien wito taka kaka yo achiel mar rito alwora. Our core concern is pollution. Call it the green economy, call it the blue economy. There is another economy called the earth economy, which is the soil. The three are very, very interconnected. You can't separate the blue, the green, and the earth economy. So they are an outdated technology that needs to be phased out. And the only way to kill a dump site is to stop delivering waste to the dump site. Esther Ojwang, Ramogi TV. Kodhi nyime Ramogi kowere kod sigana momiwa kod Esther Ojwang ewi weche mag rito alwora ahinya ka itiyo kod lombe nyasani kod golo buya mar anyuongi kata water hyacinth mong'ere kaka Ford e nam Nolwe kendo tiyo kode kiloke en sigana bende nyiso ane lony nyalo kelo lokruok gi resruok ne gimoko kuom midhiero mosebedo ka omako jopiny ahinya to mayudore e alwora mar nam Nolwe. Pod wan e motede kod weche mag nam Nolwe koro wang'iyo weche mag arita. Jolupo mawuok e dho wedhe mag nam Nolwe mokiewo kod piny Uganda ywak ne jolweny mag piny Uganda monjogi kinde mag timo kiluwa e nam e seche mag otieno kendo goyogi machwe mag rech gige kiluwa kendo moko bende lalo ngimagi. E sigana ma oting'o duond jolupo mawuok e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, jolupo go leronwa kaka imonjogi kendo kaka isandogi e kor gode gi pek magikale e kogno mager kendo mabith mag jolweny mawuok e piny Uganda. Tielo mokwongo mar sigana ni Ramogi mar Kihondko e nam, jafwambo marwa Cynthia Onyango miwa matut. Nam Nolwe. Nam ma osebedo kar yuto kod chiemo ne oganda ma Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Jolupo kod jowuoth matiyo gi namni nigi ngero ni mit namni en kwe mare. Makmana ni mano ok e chal mar wach e nam Nolwe matinende. Gititwa marach, gikawo rewano, omendwano wan mwadhi moyo, wating'o gik madongo wadhi moyo gi wi gode, kendo gidak mane wi gode. Omendwano kwasemo gi wi gode en lweny, en mana gocho, waloso nigi kama gidakie, watimo giang'o gikwa gikawo, tondewa mag nanga gikawe mag loko kuma giywe tiendegi. Mano sigand Steve Juma ma en jalupo e dho wath ma Usenge. Ka giwago sand magikale lwet jochiw arita kata jolweny mag piny Uganda matimo patrol e nam Nolwe. Meko mare ma otimore machiegni mogik ne en tarik 4 dwe ni mar 4. Nyocha ni wi mageta e dala wa Kenya, kencho atamre koro no kwadhi korgi. Gidhingo korgi kucha gido ka jionge gi hawa wa Kenya.
kana watamre mwadwa lweny kod gipi gipenjo wano siga ngiswa gan boda gipenja ni ningega boda kata gin gikiaga boda kumantie gini organ gidhi mak gima manipi. Steve Maneondi e chula Mamaninga kendo ma otere kambi mar jolweny masigulu wacho ni ne ok gikalo kiep Uganda e Nam Lolwe kata odoko ni ne omakgi. Sigand Steve Juma Kate kod mar Milton Makani ma en jalupo e dhowath ma Uhanya. Makani yua kaka osebedo misumba jochiw arita mapiny Uganda e Nam Lolwe. Wajua umeenda kutafutia watoto. Wanakunyang'anya samaki yote, kisha kunyang'anya samaki yote. Wanaenda kuweka kwa sel. Hiyo sel hata chakula hakuna, wanakunyanyasa. Na unajua hujapewa hata maji hata chai. Unapigwa. Unasomba hiyo dagaa ukipelekwa kiwanja. Sasa zingine ile chakula yenye umekula wanakubakishia kama umbwa. Ukikataa kukula pia utapigwa. Hiyo tear gas. Hiyo moshi yake. Wakishafungua naweka hiyo moshi na watesa huko ndani. Sasa hamna hata pumuzi. Wanatumiza sana. Mana kaka Steve Gimakani, jolupo mamoko mawuok e dhowedhe ma Usenge gi Uhanya, bende ondiko sigana e chunygi. Kaka gisekalo e matek e kogno mager mag jolweny mag Uganda. Mwakale nam kang'eny sana. Nikech inyalo kelo kane dhi manyo, to bora ni chupa kata mageta kae, Waganda dojo kuom ni mano namgi. Koro kwang'eyo ni mpaka mar nam wani nika kar kanyo. To kie pwano wan kuma kiewono nitie bende wakia ni kiewo gik kanye. Koro politiko teni mori ywe mate ipoga ka Waganda donjo sikabo kage donjo ni dun joma chwada timako uto gi odhi kuno te. Yani joka tiyo kodi kichal kata dhani tiyo kodi kale. Tinyon madhano wadwa mabende tiyo koda kama gimoko nego bed ni timren kata wambe wan gi polise Kenya ka to ok tim gaji kaka joka timoji kamano. To ok en meko kende jolupogi wacho ni jolweny go thoro monjogi kod gige lweny. Joka wuotho goludhe to gin gubunde makaka dwa dhaw kod gionge. Koro samigo ichuno nyaka ni ng'onya mondo goyi nikech kikelo lweny en gubunde. To mana kaka jolupo mamoko, Karelu Sadema en jalupo e dhowath ma Usenge. Kendo sebedo ng'atno ma hike oniang', lero kaka ne okete gi tije matek kaka mag doyo kod moto ne apisas mag Uganda mane omake. Gimako, gisamako unu tap, to ugonyo, tudhi uninde e pie yie gino. Koro ipango ukuno, to gin gi speedboat. Speedboat ni samaringo, to pi donjo kuomu. Mana wuona kanyo ka tuo ma ok nanyuol kaka konyo. Barak gi kanyero gin gi tije gitie yiende mibaro ma itedo negi go. Unyalo dhi moto negi, udhi baro yien kuno. Inyalo teru nikech koro un mabus, inyalo teru udhi puro kata udhi gine sinjo moge puothe jomoko ikelo negi jowe chulo gi pesa. Kosa teru kanyo gimimiu ni chiemo onge. Sand makamago giwacho ni osekelo koda katho mar moko kuom jolupo. Gichien ka jo dhone wito ngimagi onge nitie. Jose wito ngimagi mang'eny nikech Waganda gibiro sama gidonjo nitie jomoluor. Makoneno ka gibiro to eno ng'eyo lweny ne kae no dumo lore pi. Mago setimre e bonam kae. Wasawito jowa magi gori sasi. Moro ne gi gori sasi bolwari yie. To gino dhi hinyo gi ne giduogo gi ywayo to once ni nam ka ituch ok yudi. Ifloat mana ko kituche kamuya pongo yiti duogo malo ng'acha no dhi nyaka sani. Sama jonam timo chenro margi mar dhi nam, ndalo duto geno margi en ni gidhi kendo giduogo kod chiemo ma gibro kelo ne joma ni oko. Kata kamano, lweny kachiel kod ywaruok mane kindgi kod jogo mawuok e piny Uganda osekelo ng'ur mathuth. Penjogi en ang'o madhi nyime? To koso dibed ni nitiere wach machielo makelo ywaruok kind jolupogi kod jochiw arita ma piny Uganda e Nam Lolwe. Nyocha ni kaka ka oyea gi joma ninga. Ging'iswa ni polise ma Kenya nigi moni barracks nindogo. Gin gionge gi mon gin ginindi nam. Mane ka giloso nwaga. To ok en sirikand Uganda kende. Jolupogi bende ywak ni tend Kenya oseketo nyau e winjo ywakgi. Gidonji yedhi wago kago mako to gikia direction to keti kanyo to confuse gitu uduoko gi Kenya. To wadonjo wa kod gi Kenya kama ng'eny. Ko donji giti umo gi auma. Gi sirikandwa. Kendo kawo giduoko gi. Lakini ti ohala magi loko. Mobe chanwa chich kan jowa ginyalo bet no ng'eyo jotendwa makoni gi. Kendo gi loko ohala no ok gidwan ng'ata ng'ato ng'e. Terowa bende ok gidwan giterwa.
kata jendgigo. Gidwaro ni gibed kodwa kanyo to yie be ok mna gotieno kosewar. Penjo margi, dipo ni sirikand Kenya oyiero mar wegi e lwet nono. To koso dibed ni sirikal oyiero ling, kata odoko ni ging'eyo gima dhi nyime ei nam, to koso dobed ni en ohanda chudhe mag nam. Gima waduogo wabwa chich gon sirikand gino chal ni kia gima timre kar ka ohala magore kama duong'ni. Kendo ok gidwa kata ni joko go mondo ng'e. To ka gikiaga ka gidonjo yiedhi wago bwa hepo kodgi wachopo kodgi ka. To sirikandwa be treat gi maber iolo fueli Land Cruiser ikowo gi maber. E tielo mar ariyo mar siganani, wamenyo kethruok mar ochumi kod mwandu e alwora mar nam Lolwe ma okel kod ywaruok e kind jolupo mag Kenya kod jochiw arita mag piny Uganda. To sirikal nigi duoko mane? Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung od bura Mabondo, Siaya County. Jowa mang'eny oseringo odhi e bijes ma Uganda nikech meko manie area makaeni. Namba mag yiedhi wa mosemak are more than 100. Koro sani kendo gichenjo system ni wanyiew nam 41,000. Nyakwaramogi winjo mana moko kuom duonde. Tielo mar ariyo mar sigana no Nyakwaramogi en kiny sa achiel gi sa 3 mar otieno. Tielo mar ariyo mar sigana mar kihondko e nam en kiny sa 1 gi sa 3 mar otieno. Omiyo mer mana kete mondo kiny winyi to gin midhiero mage ma oganda magin jolupo e nam Lolwe kaloe lweta pisa magarita moke piny Uganda. Erokamana nyaneno ka Omolo kutoka Rongo wacho ni rais wa Kenya na Uganda wakamilishe hilo jambo. Ondiko kamano gi dhoswayo ni jatend piny Kenya kachiel koma Uganda obed piny mondo otiek wechego. Pato mawuok bondo sirikal onego kony jolupo magwa. Erokamana nya Asha kawuok Kirindo Kanyamwa wacho ni Ramogi TV neno malera ahinya. Erokamana nya Tabu mar Josa ongisa ni entiere baro lengo wacho ni yawa pod jolupo ayudo sand e lwet obila ma Uganda to wan kod broad based government. Honorable Raila Odinga okonyo jolupo mawuok e nam Lolwe e kinde ni ka oketo onyiso sirikal midhiero ma juko jolupo go. Erokamana Nyakwaramogi yiena mondo akaw yweyo gi kanyo ka waduogo pod wan gi weche mamoko e oimore koting'o weche mag tuke kikidhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke usi, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vya
Ukitaka kupata Miguuni Pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machini nyakora mugikoro adonje weche mag tuke. Team Kenya mar jotugo manyiri ma igene piny 17 Junior Starlets ologo achiel kuom nono gi team mar Baby Lionesses e tielo mokwongo e round mar adek kendo mogik mane obagi alap Nyayo National Stadium Nairobi. Team mar Cameroon oyudo gol margi e dakika mar 30 kokalo kuom jatugo Tiwa Melong manoloyo gol mare kowuok e kona. Team mar Junior Starlets mitayo kod Mildred Cheche nomanyo gol mar yweyo pi wang', kata kamano gol ne ok oyudore. Tielo mar ariyo ibiro bagi tarik 25 dweni e alap mar Tedo Lembe boma ma Yaounde. Kenya nyaka yud loch kendo giyud thuolo mondo eka giyud thuolo mar ng'ado tiko ne tuke mag piny mangima e tielo mar ariyo bang' ne tugo tukego higa mokalo e piny mar Dominican Republic. Coming in, 3 of Kenyan defenders almost marking themselves, but it was so easy to go up. The goalkeeper was nowhere near the goal. Tiwa Melong with Wasudo nyakwara mugi club mar Tusker FC oidho nyaka e thuolo mokwongo e chung mar liga maduong' ma pacho ka toka rodho team mar Nairobi City Stars gol achiel kuom nono e alap mar Kenyatta Stadium Machakos. Kamachielo club mar Bidco United oloyo club mar Mathare FC gonde 2 kuom nono e alap mar Kenyatta Stadium. Clinton Asiago oloyo ne team mar Bidco gol mokwongo e dakika mar 25 kapok jatugo Abuko Simon medo ne Bidco gol mar 2 e dakika mar 35. E tuke mamoko mano bagi e piem opogore club mar Murang'a Seal ma owuok amodhi nono gi team mar Kariobangi Sharks. Club ma owuok e gwenge ma Kisii Shabana FC odhi nyime gi duoko makare bang' loyo team mar Talanta FC gonde 4-2 alap mar Dandora Stadium. Langoni tena Michael Wanyika na amefunga goli. Simon Munala Abuko. Wow. Anamshukuru kocha wake Anthony Aulia. Alianza kipa Daniel. Team mar Kenya Police kachiel kod Kenya Defence Forces KDF onyiso teko margi e tuke mag adhong' mag Kenya Open Boxing Championships manobagi kum ndalo adek e alap ma Charter Hall e kaunti ma Nairobi e kidieny mar minimum weight gi mano mar flyweight. Jotuk Police Silas Onyango gi Diof Muimi obedo joloch bang' loyo jotugo Victor Komen mawuok Nakuru gi Emmanuel Chondo mawuok e kaunti ma Nairobi kaka giluore no. E division mar Wakeni Veronica Mbithe mar KDF oloyo jatugo Faith Nafuna points 2 kuom 1 kendo ting'o kombe e kidieny mar light flyweight. Tukego chakore chieng' tich adek kendo kelo jotugo kachiel kod tugo mamit ndalo adek. Kwanyono pinje mag sungwe ni club mar Arsenal onyono Ipswich gonde 4-0 e tuka dhula lig maduong' mar piny Ingresa e kinde